Trevor neno Ramogi TV kana wasi wacho ni penjna Brian ni to noyenyo nang'o opar gik mano owacho to koselande mano dhiambo jakarating wacho ni na wasi wacho penjo ni yenyo nikech ang'o an awuoro gima technology timo. Technology oketo ni an koro an mana tuom polo modongo kuluoro Raila chakre tin ne nyaka sani ni nabokra yanyo Raila. Gima daka tim e ngima na duto te. Mano ng'ato ma jawasika modhi otugo gi kompyuta boketo ni awuoyo marach kuom wi jakom. An awuon kaka romni jakom no nyaka puonja e ngimana. Ka tin kadongo en be mano miyo baba na pesa mondo miyo puonja. Awuoro kuma jowasika nyalo golo koro ni koro awuoyo kayanyo jakom. Gima daka time ngima na duto te. Me wacho ni mago jowasiki ema noketo. Awinjo ni gitugo gi kompyuta. Ta akwagi ni gitugo godo malong'o nikech abende aseketo jogo matemo nono na wachno. Nitie joma penjo